gie thuoloni. Millicent, kapo ni koro inyalo winja, thuolo en mari mondo inyiswa ni to chenro ma kamago timore kanye to gin ang'o giri mitimo ne ikruok ne loko mwaka. Donjo kanyo matek kabisa. Donjo gi judo nyaka nomine. Weche tek kanyo mokinyal. Erokamano ahinya Milton. Achiel kachiel kwawuok e alap ma Kirembe ma bende yudore Kisumu West Ward, kuma bende wan e nyasi mare ma obag kod women representative kata jaod bura ma miyo Rosa Buyu. Ka inene kaendi osedonjo kaendi, kendo adwa ni olerna mana machuok ni to nyasi ni endi en nyasi mokwongo ma bende obago ne rowere ka gitieko higa. Ang'o miyo nobago nyasi ma kamaendi, to en gi chenro mane ma ogeto gi nyasi ma kamaendi? Machiegni kuom Magajwang' mondo wawinji kapok aloso kod rowere mondo gin be gimiwa mor ma gin godo. We jaod bura mondo omiwa pache kotenore kod nyasi mobagoni. Machiegni mheshimiwa, king'iyo kamera inyalo nyisowa nyisa ni to nyasi mibagone, nikech aneno ka nyasi otedore Kisumu kaendi, nochakore tarik 24, odhi rumo tarik 2 ka wan kod nyasi mopogore opogore. To kaendi be waneno ka kar chung' e ward ma Kisumu West kaendi be neno ni rowere kanyakla, waket wiwa kanyakla, wakwe wiwa mondo kata ka koro kiny wachako timo gik moko to wasekwe wiwa, waloro higa, wayawo higa manyien. Koro iketo ang'o gi nyasi ma kama? En nyasi mokwongo, bende en nyasi ma koro ibo kelo higa ka higa koso mae mokwongo to kende mogik? Ward ma wantiere ni iluongo ni Central Ward, to wan gi wards 5 Kisumu West ka. Nyasi ma koro wabo timo next time bro dhi e ward moro mopogore. Ma higni 5 momiwa tijni wabo bedo ni wadhi e ward ka ward, December 31 ka December 31 mondo wabede ni walimo wards go duto. Koro sama ibago nyasi ne wayudo ga ni nitiere jowere gin jok ma bende tijgi ok yot be ok tek ahinya. Wach mane minyalo miyogi sama bende giingo nyasi mibago neno? Adwa mana konegi ni wabeduru gi kwe. Odiochieng' ma kawuono wang'e ni Priscinda biro, to wabende wantie gi talanta ei Kisumu West ka, ma kamoro pok oyudo thuolo moyangre ne jowadgi ma Kisumu West. Koro wamiyogi thuolo mondo gibe ginyiswa talanta gi, mondo wang'e ni gintiere. Prince Indah ni be wadwa nyiso ni kumosechopeno, wan gi jowa ma be kore ka a malo, mondo en be omake bad jomoko, mondo obede mong'e wer kaka obo ng'e werni. Koro erokamano. Abiro tere achiel kachiel ir rowere ma bende oyuoro kani mondo gin be ginyiswa ni to pachgi chalo nade. Bende gimor gi okang' ma jaod bura okawo maketo ni nyasi mar ingo gi higa kaka rowere ni machiegni. Abiro chako kodi ka asedhi Nyadendi tatieko atieka. King'iyo kamera chak gi nyingi. Erokamano, an iluonga ni Kennedy Ochieng' Ochuka, awuok e erokamano, iluonga ni Kennedy Ochieng' Ochuka, awuok e ward miluongo ni North West Ward. Mokwongo waduoko erokamano ne Mheshimiwa Rosa Buyu kaka mjumbe marwa mar Kisumu West Constituency. Pok wabedo gi nyasi machalo kama odiochieng' ma kawuono. To en e jaod bura mokwongo miwa thuolo kaka jomatindo. Kendo wamor kabisa gi thoro mar wach maduong' odiochieng' ma kawuono en ni mondo kaka jomatindo wabed kanyakla, waket wiwa kanyakla. Mar ariyo, wadwa ni wang'is talents mekwa nikech Mheshimiwa en ng'ama value youth. Ong'e ni youth e jatelo ma kiny. Odwa ni mondo yudhewa mang'eny manie Kisumu West Constituency mondo show talents mekgi. Mi maka Indah biro ka to wan be wanyalo bedo proud gi yudhewa mowuok from Kisumu West. Kendo wakwayo Mheshimiwa ni yudhewa gi omed support gi kabisa. Ang'eyo ni Mheshimiwa dhi support gi e od bura kendo loso chenro maber e Kisumu West Constituency. Erokamano machiegni, iwacho ga ni gender balance, joma miyo be tinde nigi duol mopogore opogore e telo, e lemo mopogore opogore pacho ka. Inyalo wacho ang'o to nego nyasoni king'iyo kamera? Chak gi nyingi. Nyinga Linet Akinyi, awuok Kisumu West Constituency. Agoyo ne Nyasaye erokamano gi nyasi maduong' ni gima mama otimonwa pok notimore e constituency ni mzima. Manyiso ni mama nyalo kendo en gi chuny mar rito nyithinde. Emomiyo choko yudhe kanyaka achiel, momiyo oketo ji oriwore kama. Otimo gima ber ma pok notimore. Wagone mana erokamano kwa bobiro ofis, omiwa tich. Wagone erokamano kendo nwa supporte. Mad Nyasaye mondo ogwedhe, ogwedhe. Advice mane minyalo miyo nyithindo ma nyiri gi machuo bende dhi yuore nyasi ni endi? Sani ing'e ni ji winjo ritre, odong' mana seche matin to ji rwako higa manyien. Inyalo miyogi jip mane? Jip manyalo miyogi ka gibiro ka giritre maber, gitim mana gimokelogi to warit Indah wuod Nyandari mondo wamiel, jok man gi talent mondo obi omanye. Ago mana erokamano. Erokamano ahinya, erokamano ahinya. Erokamano. Mana kamano Milton, kaka inyalo winjo noendi, mago moko kuom gigo ma bende wuok e alap ma Kirembe. Kirembe kaendi ma bende yudore kar chung' od mayudore kar chung' od bura kaendi kata ward ma Kisumu West. Ka bende mathoth pod wadhi medo kelo ni kotenore kod gigo mabiro chopo e seche ma ang' jawer mar Ohangla ma bende ong'ere kaka Prince Indah biro chopo kaendi, bende ang' watudre kodwa achiel kachiel mondo wakelnu to nyasi chalo nade, to dhi nade, to rumo nade. Ka ok kamano, abedo kuomi e studio dhi nyime kod kelo weche manyien matucho koni kod kocha. Milton, an kuomi. Erokamano ahinya, erokamano ahinya, Millicent.